Oimore kamora mora maintiere kamano maduong' mar yudo thuolo mari matudi kodwe weche gi manyien mag oimore odhiambo makawuono kuma bende FKF mano kanyiero riwruok matayo weche mag adhula pacho kendi oyudo jotelo manyien mano kanyiero Hussein Mohamed ka jalupne en McDonald Mariga. Wachno ero bende wabiro bedo ka watwake chenro makawuono mar mine wacho ka bende jotelo manyien gi dhi temo reso weche mag adhula ma pacho ka koso gin gik mage mowinjo bed ni gikete maino margi. Wantiere koda Terry Ouko ma bende obedo ka watwak godo e wach machalo koda mano bang'e e chenro mar mine wacho. Magi weche ma omiyo pek. Jogo madhi tayo weche tuke adhula e pacho kayo okang' manyien koro oseyier ka gisingo maduoko ndhadhu e tukego. We have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. Jatend piny Kenya omedo koyo pinje mag Afrika ma ugwe mondo oriw Raila Odinga lwedo kaka jalar kom maduol mar pinje Afrika AUC. Boga tunabiwa na wanunuzi ni shilingi 2 na sumuni, kwenda shilingi mwenye amenunua gari sana ni shilingi 5. Twashidwa sasa, ikinunuliwa hivyo tutaenda wapi? Jopur alot ang'ina Molo County Manakuru ywak ni bei koro gore piny kaluwore koda keyo maber magiyudo. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni benje wechegi iluoko kalembui magwa man mar Facebook kanyakla kod YouTube ka ote magi bende warwako e lai maro mar ote machuok ma en 23600. Jatend piny William Ruto medo kwayo jotend pinje Afrika ma ugwe mondo sir Raila Odinga e piem mar laro tend kom duol mar pinje Afrika mano African Union Commission. Ruto mane lose nyasi mar yawo yanga tuke magiala mokelo kamoro achiel jod bura mag pinje Afrika ma ugwe opoyo Raila ni en kod lony mar higni mang'eny kod paro manyalo konyo chwalo dongruok mag pinje Afrika duto e rang'iny mamalo. Bende owacho ni Raila biro bedo kaka duol ne pinje Afrika kendo kwayo jotend pinje Afrika ma ugwe mamoko mondo miye sir kaka yorno bende mar nyiso achiel mar pinje go Afrika ma ugwe. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga, so that he can provide the leadership of this continent that is so much desirous to take our continent to the next level. Jotelo mag Azimio koro dwaro mondo doho mar winjo ng'ur kata apil owinj mapiyo bura motendo koda wach mar chugo duol mar yiero mar IEBC. Dwaro makama obiro mana tok jang'ad buche madoho mamalo mogik Isaac Lenaola tudo riwruok mar Azimio koda wach yulo mar chugo duol manyien kaluwore koda ywaro e kindgi giwegi. Jafwambo marwa Eric Owenga nitiere koda ler mathoth. Bad migawo mar doho koro ogodhoge piny e wach mar bedo ni piny Kenya onge kod duol mochung'ne tayo yiero e thur ka IEBC. Jang'ad buche Isaac Lenaola nosiemo wang' riwruok mar siasa mar Azimio kala kod ywaruok margi ma bende nyaka sani omiyo put mane onego dadho commissioners manyien podi ok ochuogi. Why don't we, for example, have a hashtag appoint IEBC now and spread it? Those who have opportunity will actually follow it. And they will do something. Why is social media, why is the IEBC not being constituted? Because Azimio can't appoint their representative to the panel. Is that something to hold a country hostage for 2 years? Chenro mar chuogo duol mar nyien mar IEBC osebedo ka gore landa kuom thuolo malach. Nyangile mag Azimio kata kamano lero ni bad migawo mar doho onego kaw thuolo margi mapiyo mar winjo bura manie nyimgi motenore kod wach ma ywaruok margi no. Kwa hivyo tungependa tuombe mahakama yetu ya kwamba waweze kuharakisha zile kesi ambazo zimechelewesha kubuniwa kwa tume hii, na mara moja tume iweze kubuniwa ili mwaka mpya tukianza tuwe na tume mpya ambayo itaanza kutayarisha mipaka
kuanza kutayarisha uchaguzi ujao kwa muda uliosalia. Duond bura mar Wiper kod mano mar National Liberal Party osebedo ka laro thuolo achiel mar bedo jakanyo ya PUT mabiro goyo kogno commissioners manyien. PUT mabende biro ting'o jokanyo 9 kaluwore kod dwaro mar chik. Duond bura mar National Liberal Party seyo mokalo duond bura mar Wiper mabende otele gi Kalonzo Musyoka midhiero makoro omako jo Kenya gi sani. Kane wadhi e yiero, Azimio parties nobiro 100%. Azimio sani ndi wan parties 23. ODM ne nitiere, Wiper party ne nitie, Jubilee ne nitiere kod parties maduto te. Ne ji ogombolo ma Dr. Augustus Kielo Muli mar National Liberal Party noyombo candidate mar Stephen Kalonzo Musyoka, Ambassador Kukimuli. Ambassador Kukimuli noyudo kura 7. National Liberal Party candidate Dr. Augustus Muli noyudo kura 16. Ma wayombo ma onge ng'ama nokelo ng'ur ma nyaka sani ni wanti nyaka go boke karka mochudi IBC. Ma boke mar IBC manyiso ni Dr. Augustus Kielo Muli emane oyombo. Mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo to onge mibadhi mano nenore e yombo mare. Be onge chandruok kata kane wadhi e doho nong'ado wach ni Augustus Muli emane oyombo. National Liberal Party candidate is the right candidate emondo obedi bete selection panel. To bang'e wane wachako bedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni okonego beni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. Omalo kata kamano to chich ni samoro piny owacho mar Kenya Kwanza ong'eyo maler gimomiyo podi IBC onge kendo otudo duond bura mar National Liberal Party gi tiyo machien gi piny owacho e thiro dwaro mar chuogo IBC manyien. Kama Azimio tulikuwa na kikao tukakubaliana ya kwamba Kokimuli ndio atakuwa mwakilishi wetu kwenye ile panel, lakini ikaonekana ya kwamba kuna wenzetu fulani wanatumika na watu kutoka upande wa Kenya Kwanza ili kurudisha appeal kotini baada ya mahakama kuweza tuelekeza tuweze kukubaliana, na tulikaa tukakubaliana na tukapeleka jina la Kokimuli. Kwa hivyo tunasema ya kwamba pia kuna mkono wa Kenya Kwanza katika njama ya kuweza kuchelewesha kubuniwa kwa tume hii. So mbona mnalaumu Kenya Kwanza tena hapa na ninyi ndio mko na shida wenyewe? Sababu yule ambaye alitumika kurudisha kesi kotini tuliketi naye kama Azimio tukakubaliana, lakini baadaye tena akaitwa na wenzetu kule na akawasilisha kesi mahakamani. Wale wa Liberal Party. So tunajua ya kwamba anatumika na wenzetu kule kuendelea kuchelewesha. Wale wa Liberal Party. Yes. En meriambo nikech ing'eni mokwongo migosi Eugene Wamalwa nyaka ng'eni obed kod luor gi political parties mantiere Azimio. Gin gi pachgi moro wuondogi niya nitiere parties moko miluongo ni onge small political party. Parties tete to bedo registered e yo machalre. En mana niya mbi marwa emido ka bet pogore e yiero ka yiero. To kaka gibe gimanyo be yudo loch mar Kenya no, e kaka wan bedo wamanyo loch mar Kenya. Ka dine bed ni waonge gi teko e Azimio, onge kaka duond buche 16 dino gocho ne candidate mar National Liberal Party. To nikech wabe wan gi mbi Azimio e gin jogi nowinjo duondwa mane giwacho niya the best person manyalo represent wa kar ka en Dr. Augustus Kielo Muli. Omiyo Eugene Wamalwa owe kuondo jopiny. Jang'ad buche Lenaola mabende doho mar appeal ni e bwoye kendo Wiper nochwalo ng'ur margi nohum ni bedo ma onge IBC nyalo keto Kenya kama diny mokalo. We are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important. But we don't look at what is extremely important for this country. The Electoral Commission. How can a country like ours stand on its feet if it does not have an Electoral Commission? Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared? Liet makama medo mana tedre seche ma jodak ma Ugunja, Magarini kod Banisa dhi nyime gi ngima ma onge kod jado bura margi wirani yiero ok nyal bagi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Pod mane weche mag duol mar IBC eni Jojo Yugi achiel kuom jokanyo machon mar duol mar IBC oteo send sirkal masani kuom rem chugo IBC samo winjore kolero ni gie sani Kenya ni kama tek bedo ni kata mana thuolo mochiw gi katiba mar pogo kiewo osekalo. Ramogi TV notwa kod Oyugi e yo machalo kama.
Kuom thuolo mar higni ariyo sani, piny Kenya ok osebedo kod duol matayo yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. Matok jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioners Boya Molu kod Abdi Gulie wuok e apisi dwe mokwongo mar higa 2023 tok tamgi mar tich rumo ka Commissioners Juliana Cherera, Francis Wanderi kod Justice Nyang'aya nogwe tao kaluwore ne ok giyiere kod duoko mar yiero mar jatend piny ma higa 2022. Nyawadgi ma Irene Masit to noriembi e tich. Ne waloso kod achiel kuom jokanyo mag IEBC machon Jojo Yugi ma oseyo tend sirikal kuom rem chugo IEBC gima owacho ni sirikal timo kayiem mar biro rocho yiero mar higa 2027. Executive temo gidilegi intentionally mondo gik moko jotime last rush program kako time mar wasekal mondo IEBC timo gigegi. Ano wach ma important kaka ngamositi gi IEBC the executive let them give appointment major IEBC commissioners priority. Oyugi manotie IEBC higa mar 2017 lero ni gik mathoth biro medo kethre ka sani thuolo mochiw kod katiba mar pogo kiewo oserumo. Kendo duol no kochuogi tok bibedo kod thuolo moromo mar chano yiero mar 2027. The law wacho ni onego review boundaries after every 10 years. To sani onego beni timo. Koro sani timelines mawa boundary delimitation onego beni rumo dwe mara 2024. To sani koro wanyise ni wabedo overstretched. Koro sani gima timore ni koro ka wabro chako boundaries obo kawo kina long time. Kobro kawo long time nikech mondo wachak timo boundary mwa tim public hearing magini chako dhi nyaka parliament mobed approved mobed gazetted bro iwe ka time osekawo mang'eny kabisa. Obo kawo time obo consume time mondo gonwa timo go other activities. Bedo ni onge gimoro amora ma inyalo tim maonge commissioners mag IEBC. Oyugi wacho ni sirikal ketho pes jo Kenya chulo jogo matiyo kod IEBC e kindeni. Kata voter registration ok timi office kanyo sani nikech gomiyo ok nyal tim continuous voter registration nikech ok gibedo gazetted. Mondo wachak voter registration nyaka bed gazetted returning officers. Gazettement itimo mana by the commissioner. Chenro mar chugo IEBC e yo makare sani okwamo tok do chungo chenro no e wi ywaruok mano wuok e yiero jokanyo mabiro bedo e aput mar walo commissioners. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moko kuom derepe mag geche matayo jolimbe malimo kar kano le ma Nairobi National Park yogo pek magikalie mano kaluwore kod lwasi marach mar tich kuom thuolo malach sani. Kaka jafwambo mara Linet Undi lero, derepe go wacho ni tamo gi kano geche gi kar kano leno ka otergi mabor gi kastembe mabiro neno le kanyo. Ma eluwasi mamoko kuom derepe matayo jowuoth matimo limbe magi kar kano le ma Nairobi National Park osebedo katie. Okinyi ma kawuono obila mane omanore gi magina no mondo kogwen kendo keto arita mager e bath apaya kama derepe osebedo ka yienge gechegi kuom thuolo mar dweche 4 sani. Today we were very shocked in the morning when we were going inside the park because sometimes we wait for our visitors at the parking at the park, but today we've brought a unit today. And this has been constant harassment that has been happening. Sasa tunashangaa, sisi si wa Kenya, sisi pia tunalipa revenue the same, tunalipa kuingia park tunalipanga 1510. Wewe na dereva na gari kupeleka watu ndani. Mgeni analipa $43, foreigner, alafu Mkenya analipa $430. Iyo group na sisi pia tunalipa the same. Derepe go noriembie kar yiengo geche mantiere i kar kano le mondo gimany kama chielo mar chungo nyamburko magi. Tulikuwa tunalipa parking. Tunaambiwa tulipe parking na tupark ndani. Kwa simu yangu sasa hivi nikikuonyesha tuko na messages. Tumelipa parking na haturuhusiwi. Tumelipa kuna parking, tunalipa parking lakini haturuhusiwi. Wale wako pale kuna space yenye inaweza tu accommodate lakini hawajaturuhusu tuingie. They tell us to go park outside near the cemetery areas, something which we don't understand. Why would somebody tell us to go park at the cemetery? And even some members are wondering. Chungi okuyo kaluwore ni kuom thuolo mar dweche 2 sani tich onge kendo osebed kimayo gi customer magi kendo ifuongo nyaka tie nyamburko. Giwacho ni omed kwano obila marito rangach kendo arita oridi gino mamiyo ok ginyal donjo e rangach ka derepe mamoko matayo jolimbe to tiyo maonge ng'ikruok moro amora. Kata samoro kwa park e gate oko kanyo to wayudo welo kwa dau donjo godgi ei park. Mawelo be osechulo ushuru e Citizen, kila welo ka wendo osechulo, gari be wasechulo, driver be osechulo mare. Koro ka gari dwa donjo iye kucho kendo gi frustrate wa, gigolo nyaka muya e tie gari,
mondo magigol welo, magilor welo gari, aito gikelo gachgi machielo mondo kating' welo. Koro en frustration mosebedo kadhi kuom ndalo mathoth. Derepegi ywak ewi chik manyien moketnegi magiwacho ni ok opuodhi kamoro amora. Wakati ule kulikuwa na free entry mwezi uliopita, sisi hatukubaliwa hata hatukuruhusiwa kuonekana huko. Sisi tulikuwa na familia lakini hatukuweza kuingia kwa sababu ya kuna askari amewekwa hapo wanaambia hii group isiingie hapa. So sisi tuko na familia, kuna watoto wanatutegemea, lakini sasa kuna wale pia wananufaika. Ne watemo yudo duoko mag penjogi kowuok kuom jota Nairobi National Park, kata kamano nonyiso ni jotelo gonge machiegni mar miyo waler ewi derepego. Derepegi koro kwayo sirikal kaachiel gi jatend migao mar limbe pacho ka Rebecca Miano mondo rang wachno kaluwore ni ma e kinde ma jolimbe modhuro koro timo limbe pacho ka. What we want inclusivity in being part of the stakeholder in Nairobi National Park. We don't want to have this seclusion they are doing and favoring one team against the other. E kinde manyasi mar Christmas koro goyo hodi pacho kae kendo jolimbe bende osechako yoro machiegni mar bire pinywa kae kendo neno lema wantiego mopogore opogore. Moko kuom jotije matie kar kano lema Nairobi koro midhiero pong'o chunygi, gisebedo ka gikadhe andaki mager kaluwore ni itamogi mar donjo kanyo kendo seche mag yudo welo imayogi ipowo nyaka tie gari. Penjo maduong' ma koro gin go en ni ang'o momiyo itamogi to kar kano le kila ng'ato nigi ratiro mar donje. Kwayo maduong' ma koro gin go en mondo sirikal odonjre wachno kendo rang maber mar neno ni jotije duto ma pacho kae oyudo ratiro margi e yono makare. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Kambi mar Royal Media Services nyorieny ahinya e kinde nyasi mar chiwo mich mar Digital Media Awards. Kambi noyudo mich kaluwore gi tich makare mar goyo kendo ndiko sigana e yor mbui kod simbe mag ong'we yamo. Claire Omunde ma en jachung weche e yor mbui kambi mar RMS owacho ni loch makamano ni kare mar ni kambi no tiyo matek mar neno ni jowinjo yudo sigana e kinde makare. Nyasi makamano poyo ute fwambo machendo magi nyiso lony kendo chiwo puonj ne oganda. It's quite a delight being at the DMAs 2024. Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year. Mano bende chorwa kendi dakika gena par koda berio mosekalo toksa adek mar otieno. Erokamano maduong' mar medo marabedo kodwa kendi e chendo ni mar weche manyien mag oimore. Owino Kamino Molo mar Ngodhi wacho ni untiere kanyero kod Daddy Amos mar Missouri Kabara wacho ni kia pingo Ramogi TV liet adue wacho ni puoch gi pak ne kuge boda boda. Steve Nyakwaragai mar Mombasa wacho ni neno weche manyien adimba gi Dan Mari Pamela kantiere Sidindi. Oimore Jaela anasedonje chendo. Erokamano ahinya kuom kete mana kae. Ka machielo en ni Ramogi ler kendo weche manyien mag oimore chopo no makare kabisa. Iwacho ni ntiere kod baba ne Paula Sogola, mama ni Evelyn kanyakla kod Lydia Acheng. Hawi maber ne jotend ODM duto te ukinyisa ni in ng'awa. Nyaringa Alfred wacho ni yudo news maber kabisa kantiere Karungu gi owadu Hesbon Nyaringa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wadhi mane yweyo machoka waduogo to wabedo koda chendo marwa mangeso kangeso mara mine wacho. Kawuono wang'iyo yiero mar FKF, jotelo mabende koro yiera ma odonjo. Gintiere koda ting' mane mar bero sekta mar tuke mag adhula ma pacho kendie. Watudre sechego kik idhi mabor. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds.
millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo sama ikore ne wendo marwa mar tudre kodwa, wadhi nyime koda sigana ma wantiere godo kuma gikone to koro jodak e gweng' ma Owino Uhuru e od bura ma Jomvu Mombasa oyudo fuong'ruok bang' doho ma Supreme ng'ado ni ochulgi omenda maromo bilion 1.3 ma en kaluwore gi midhiero ma yande gi yudo kaluwore gi kwiri mager midendo ni leda mikoni orocho thoth ngimagi mano mowuok e kambi moro mar ji giwegi mano ger e alwora magidake. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en mor ne jodak ma Owino Uhuru bang' loyo bura ma yande ochwal e doho ka gidwa ni ochulgi omenda kaluwore gi midhiero mar kwiri mane onyorogi kowuok e kambi moro e alworano. Gikoni ne gimor gi biro mar kambino higa 2009 ka geno margi en ni ne udhi chuone gi thuolo mag tije, gino makata kamano ne olokore kendo bedo mana midhiero kaluwore gi iro moting'o kwiri mane ogolo. Nokelnwa report ni gino dwa bedo kambi mar loso biskut. To kane en kambi mar loso biskut ne wabedo mamor kaka jotelo maka ne wasain negi mar mondo mi gitim nade nyithindo nyalo yudo tije makwondogo. Makmana ni bang'e kane koro chako timo tije nego nwayudo ni kara ok ne en biskut gi peremende manonyiswa nolokre ni koro kendo beti ma jogo koro timang'o golo. Koro kanono en gima ne sirkal oyie boket no en gima ber. Kare en gima ne hinyo ji. Led no hinyowa malich mokalo ne ok wang'eyo gima led en. Mak mana ni factory moro noyaw ka. To factory ni ema nokelo ga moshi iro mang'eny to iro ni kare ne en gima ne hinyo dhano. Kotelnegi kod jaduong' gweng' Alfred Ogola, jodak go kone oganda mathoth ne tuoche onyoro, kuma moko ne owito ngimagi, kama moko to ne odong' gi songa nyaka kawuononi. Tani wuotho e mtaka tin jaruf mar gimoro mang'ado umi kabisa. Kendo seche miywayo irono yudo ka duondi ng'ade me fola. Lakini ka koro ne chopo tieno ma piny osetolea, koro irono ne wuok mang'eny ma ne donjo nyaka jenambeogi, to donjo nyaka e udi. Yudo ka chiw samora, yudo ka nitie changes e denda. Awinjo ka chiw kaol, ma ok anya tiyo tich moro amora nikech nitie severe headache ma pile. Anon wang'no nan go 9.3 suma neni denda. Makra daktachi nowacho ni Nyasaye duong'. Koro ang'ol. Sani koro ang'ol ok anyal bedo ng'ama dhano. En gino mane omiyo gimanyo jolony e bwo riwruok moro makedo ne weche mag alwora mochwo tero bura makamano e doho bang' nonro yango ni kambino ne golo iro mani kod kwiri mane rocho ngima dhano kaachiel kod jamni. Samoro yudo ka ng'ato komako ich to kochopo dweche 6-7 to iye wuok. Koro kuom binadamu ok yane ogang koro kodhi osiptal yake wachone ne en lead plus pressure. Particles matindo ka ne gwen kochamo kata kama ne gweno kapo ni gweno obodho gigo tiyudo kaka gwen go ne tho athoya. Oyoche ji nopidho ka, oyoche go nosetho. Koro ne en kama gik moko ok nyal donge maber. Nyathi mane anyualo matin gino nomako kabisa.
mane oko chalo dhano. Kane led nomaki nyathi to ni nyalo nyathi kadhi oko to chal chieth mar diel. Bang' doho ma Supreme ng'ado ni ochul gi omenda maromo shillings bilion 1.3, kwayo margi en ni chudo no tim mapiyo kendo chwale ne jopiny ma pod tuore mondo mi gimany thieth mowinjore. We know that we are dancing here, but there are some children. Sammy is in the grave. Many children in Uhuru who died, waiting to see justice. So even though we have seen justice today through the Supreme Court, we are going to fight against any form of impunity that denies communities justice when they have been wronged. Kote mornyo makwa, jo mang'eny osenindo. Kaka wan gi nyathi manyako miluongo Janet, nyathi manyako nyuolo dariyo. Nonindo. Kwa hiyo kantiere gimoro maber minya miwa for compensation, wakwayo no bedi equitably mondo kila ng'ato yudi haki mare maonge mibadhi moro marach. Wakwayo sirikal mondo mi oparwa kendo oruwara ka nikech wasebedo kwa chandre kwa bedo kwa rito. Koro wakwa na Nyasaye ni kuom ng'wono mare oruwara karaka kik ocheleweshawa to pogwago yo makare. Gima nodonji dendwa saidi. Sanan kora ng'ol ne ka wuotho gi chuma. Kata mino onyuola. Ok wuotho gi chuma. To ngima. Kora an ng'at matini ma wuotho gi chuma. Gini ohinya. Kendo yon sirkal mondo opara nikech gini ohinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya kuom tudi kodwa chenro ni endi mar mine wacho. Kuma yiero mar FKF gikone to ochopo e giko, oyier Kanyiero Hussein Mohamed kaka jatelo manyien mar FKF, jalupne Kanyiero McDonald Mariga kanyakla kod jotelo mamoko mabende tayo chenro mag FKF pacho kendie mana apis maduong' kanyakla kod apise mamoko. Penjo maduong' ni to yiero kata jotelo manyien mabende odonjogi gin jogo eko mabende nitiere koda lek makare mar chiero kata jiwo weche mag adhula pacho kendie mabende wadwaro mondo walos godo e wach ni wantiere koda Terry Ouko ma en jalup jatend riwruok mar Kenya Footballers Welfare Association. Bende Terry nen jatugo machon mar Harambee Starlets, en Kanyiero ja committee mar CHAN kanyakla kod CAF, bende osemiye mich kaka mano mar Sports Leadership Award kod dhiale bende kaka jatugo mar African Women in Sports. Machiegni ahinya Terry kendo erokamano maduong' matudi kodwa otude kodwa kowuok Kanyiero Malindi. Sama koro jotelo manyien Hussein Mohamed kod McDonald Mariga odonjo kendie, en lek mane mabende ineno nowinjo bedni gichopo kare mokwongo? Erokamano kuom rwaka kawuono ni. Kawuono ne en chieng' ma nyalo determine future mar football nikech iyudo ni wasebede e football for a long time, lakini especially joma mine pok oyudo lokruok ma gidwaro e football. Even though structures nitiere so many league tiers, one league tiers ang'wen, which is an improvement from ndalo machon mane wan gi regional league. Koro yiero ma kawuono ni anya wacho ni ok wanyal ng'eyo exactly gima dhi timore mbele ka, lakini wan gi geno ni jotugo idhi ng'i maber nikech sani tiyudo gima jotugo yudo en pesa mok nyal timo godo gik moko. Koro wadwaro ni mondo oketnegi minimum wage, pesa matin mogik minyalo kapo ni tuge league maduong' ting'eni ni kata ka en mana 50,000 minyalo dak go maber. Ok ni koro itugo mpira lakini koro en mana person en person. Ineno ka ne wan gi jok moko e tugo kaka joma chon monowe mpira, sani gise give up gi mpira nikech giluor ni onge kuma mpira tero gie. Koro wakwayo mana ni jok modonjo manyien oyie mondo los women's league especially nikech mano ema suffer the most mohingo kata moko gi. Lakini kiyudo ni koro sani kata joma chuo be sandore, to niyudo ka nitugo ne gor pesa maber, lakini sani gin be samoro gidhi without salary. To players go ema wang'iyo ngimagi, koro wakwayo ni mondo oketnegi minimum wage, oketnegi standard contract,
mondo ka ng'ato okawo career mar tugo to ng'eni en profession. Ok ni koro biro mana winjo maber ni en tugo mpira lakini nyaka kiti chuo machielo. Koro second careers go onego wa abandon so that ng'ato concentrate on football mondo ng'eni football e livelihood ne. Mapowuok gokinyi kodhi tugo mpira to ng'eni koduogo to oyueyo en profession. Mana kaka inyalo dhi e bank miduogo. Sani international level wacho ni football is work. Kineno gik ma people timo, gik ma world players timo, nyisi ni sani football tiyo kawo man seriously. Unlike so manena gima idhi kacha igo mpira iwinjo maber, sani wadwa ni mondo jomodonjo, especially now that Mariga is vice president, to ne jatugo machon. Ong'e kaka mpira ma professional bedo ran. Notugo Inter Milan, ong'e kaka no win Champions League Inter Milan, ong'e kaka mpira bedo ran. Koro wakwayo ni mondo ing'i gima mar jotugo e mpira ka, mondo kik ng'ato tuga to wuogi odhi koywak, waseywago piche mosekalo go ndalo mang'eny. Koro wakwayo mondo federation manyien oyie oket gik moko maber. Ing'en Terry, sami wuoye wach mar welfare mag jotugo, chudo mano mag osara margi, kanyakla kata jotugo kende, nitiere nyaka coaches, nitiere coaches mamoko ma bende bedo kanyero, ok chulgi osara to weche dhi adhia kendo lal kamanero. Mae kuonde mamoko itudo gi weche mag mibadhi mogo tacha e weche mag adhula. Ang'o mowinjo bed ni timo e wachni? Wach mar? Weche mag corruption. Okawinjo question no maber. Terry, gima temo wacho ni sami ng'iyo welfare mag jotugo, weche mag mibadhi kata corruption, ose tude ni en ma thothne omiyo jotugo ok chul maber, yes. Okay. Ingeni apani dinene na societal problem. Iyudo ni yoseng'iyo ni gin gigolo ga bribes mondo koko timne gi gimoro. But onego wagineni. Onego watem mondo wakon jok ma tugo mpira mondo giyud gima is rightfully theirs. Koko ni grant obiro mar jotugo, grant no onego chop ne jotugo. Koko ni sponsorship obiro onego chop ne jotugo. But kora I hope ni office mabiro manyien ni bro streamline giko mondo jok ma giketo gibed jok ma are tested and tried. Ok ni koro idonjo kanyo nikech nyochi konyo ngano timo election, konyo timo campaign, koro idonjo nikech ibedo rewarded. Mae momiyo koro tiga nikech ong'eni en kanyo because of some other things. Ok en kanyo nikech en competent. Koro mane problem. Koro kwayo mana ni jok ma yiero jok ma tino be iket joma competent office. Ok ni koro iketo ng'ato kanyo nikech nyocho goni kura. Lakini ng'e maber no onge gi expertise. Koro en kobiro to biro gi self-interest. Ok obi ni obiro tiyo ne football. Obiro mana tiemo, kotieko tiemo to 5 years koro mondo dhi. Ng'ato kaka Hussein ma bende koro yier kaka jatend FKF, en jalo ma bende nosetayo okenge mamoko mag tuke mag adhula pacho kendie. Sama koro donjo ni en FKF kae, nyaka tuke mag grassroots, ung'iyo ni to en ang'o ma bende onyalo timo negi mondo okel gi malo? Hussein to nigi track record, nosetayo ga tournament mar Extreme. Apani mano was like 8 years ago. Then grassroots tournament, lakini nobedo run maber kabisa. To negi nyaka gi sponsors. Koro iyudo ni maybe no run grassroots tournament nikech ne onge interest mang'eny. Sani koro en gi test maduong' mar run a national office. Manigi so many expectations and to whom much is given, a lot is expected. Warito mondo sani wa organize CHAN, warito mondo organize AFCON. To CHAN ni kapo ni okwatim maber, to mae test tournament mar AFCON. Koro wanyalo lose AFCON all the way. Nikech iyudo ni nyocha wadhi tugo game wa Uganda, which is absurd. En home game lakini watugo Uganda, nikech stadium of game eyo manikani. Koro watem mondo ka wayudo grants ni dhi loso facilities, to los facilities. Kiko bed ni koro grant kendo oloki loso gi machielo. Ka grant biro no nego ter.
Atimo mosaparo ni Kanyero walalo Terry matin, mano Kanyero Terry ma watudre kode ka entiere e gwenge mag Malindi. Wawuoyo weche giko mag yiero mar FKF, jogo mabende sani oseyier kendo jotelo moket kanyo ero. Ang'o gini mowinjo bedni gitimo, weche mage mowinjo bedni giloso ka kanyo osewuoyo weche mag welfare mag jotugo, chudo mag jotugo mabende wacho ni owinjo oket chik orak makare mang'iyo ni jatugo otugo kong'eyo ni mendie en tije kendo ontiere kod osara moyudo makare kaluwore koda leagues ma opogore. Weche mag mibadhi ka bende gi sani gino ma bende owuoye en wachno ero mar sir kata sponsorships ma klepe yudo kanyakla kod jiwo ahinya pewe ma bende jotugo tuge pacho kendi. Waseneno ka thothne pewe masani mana kaka Terry wacho ni ogine rang'iny makare kabisa, pesa bende giyudo mano mar bedo gi to mano ok timre. Terry, inyalo mana tieko point nino. Jai, apani okawinji maber kan. Ni wuoyo ewi weche mag sponsorship kanyakla kod pewe ma ituge pacho kae. Hapa no kwa winji maber. Ngeni wach mar nini? Link gi samoro betendo. Inyalo nuoyo question no? Wang'iyo weche mag sponsorships kata omenda ma koro klepe nyalo yudo mondo gitingre godo malo, to moko kuom gibiro mano mar gero pewe gi pod ntiere koda ng'ikruok maduong', pok gichopo e rang'iny madwarore. Podi pok gichopo nikech especially what tegemea mondo government ema mondo ger pewe. Koro kochopo kama government ema koro warito ting'e ni sports kong'e. Iyudo ni government dwani o support rugby, o support cricket, o support all the other things. Koro ka wanyalo bedo gi very creative ways make fundraising mondo wayud kata ng'ato manyalo donjo mondo konywa loso pewe gi. Wanyalo yudo sponsors mana kaka ne watimo gi ndara mar China. Kwani wanyalo kawo loans moko be walos godo stadium. So koni chieng' moro duoko to pesa nikech koro sani king'iyo it's a long shot. Ka wang'iyo sani status mar Kasarani kata Nyayo pod wan gi ndalo matin kabisa monego walos kod. Koro I hope ni idhi time piyo mondo wabit criteria nikech ka biro inspection ng'iyo gigodo report kaponi ok wan standards moromo ok ne watonani. Koro nego watem mondo wayud other creative ways, other creative options ma wanyalo yudo go pesa ma waloso go pewe go. Nikech ka depend on solely the government, tiyudo ni imbe gin gi competing priority. Ok en mana football kendo. Idwa loso athletics, idwa loso cricket, idwa loso mamoko go. Koro sama giloge football en mana kantie major event kaka sani, kan biro gi AFCON. But you don't need time mabedo dedicated katika. En mana mwezi nikech koro wan gi tournament. But onego wayud a sustainable solution maka waketo kata. So wanyalo gero pewe go ma ok depend entirely on the government. Mano ni kare kabisa. Ntiere wach machielo ma bende aneno ka ng'ato owuoye kendie. Owacho ni fans owinjo duok e pap. Sani boyudo ka thoth klepe tugo to gionge fans nikech yore mopogore. Gin yore mage ma bende koro inyal duok godo fans e pap mondo giwacho ni mendi en achiel kuom jiwo weche mag adhula pacho kae. Mano tadier, fans onego duoge pap nikech in ema ikungo mpira. Iyudo ni sani kata Tanzania osekalo nikech gin gi fandom. Iyudo ni ji dhi e pap kata mana game mar nyiri, Simba gi Yanga katugo to en gima duong'. Koro gima nyalo duoko fans e pap en mana ka mpira pesa odonje mpira, wayud sponsors mondo ka ji odhi e pap to giyudo quality football. Nikech sani nitiere cases mang'eny mosedonjo e match fixing, iwacho ni jotugo tuk maber lakini jotugo gi be ichulo gi. Nikech kata ka gi match fix, ang'o makelo mamiyo gi match fix? Gigi nok wawinj 2 years, 3 years ago, kane say 10 years ago kane wan gi sponsors, super sport gini. Iyudo ni sani koro ionge pesa, ng'ato bonyisi ni an temptation no maka nikech aonge pesa. Fans kobiro stadium ok gine mpira makuli. But ndalo kane wan nyaka gi foreign players wuok Uganda, wuok Tanzania biro, lakini sani waseluwo kite nikech waonge gi quality pesa ni broadcast, ok wanyal uso rights go maber, en ladruok.
here and there, work out whatever deal money and get of one a sustainable outfit, you get Nalomane one KPL for the company. Sanika Pira Bedo ran from the Federation, Bedo Mate, it came a giran football from the grassroots. Opinion concentrate it okay. But when the company Marandini separately from FKF, then it's easier commercializing in any case. If the money sponsors specifically for KPL, top league Maniri, Katamarjo, Emmanuel specifically for them. Okay, if watch grassroots, you got him under 15, you got him under 17, for the paroni FKF, petition will be, you know, go back to dedicated outfit. Kenya will go company tomorrow, it doesn't have to be KPL, but for me, a company makes that on Manalo team to be very dedicated so that fans go get a part to win my bear. Give them Pirama, my window rail, give me your Bira represents. Lakini ngatufungue kima pesa onikuwe gonde abicho donji but hivi penye tu watu ni onge pesa hadi ndo pesa kati koro kawanya lo commercialize football hapa ni kida mangeni pesa ema bi woko football ema dikelo enemola kata kinyo kata structures women league structures bila itu kwa maber World Cup hivi AFCON we meet by Wista AFCON moro no kubadi ni ketno goal ni Koro kawa temo waketo gigi in place ni baadhi mani watoka corruption pesa ukeli sponsorship ini wadi nini fans go wadi duwa kepa yogor passion chano se rumo kidi duwa yo FC rivalry no tinde kategori FC katugo it is not okay interesting anymore hapa ni wanya luduwa kepa Iwacho ni mit ne kod ndhadhu ne mondo koro oduoge. Wach mogik sama otieko teri ikwano gik mopogore mowinjo jotelo gi otim. Sama koro gidonjo fis king'iyogi mage kata ariyo mage mineno ni madito mowinjo bedne gichako godo. Aningeni anja tugo to atiyo gi jotugo. Koro gima onego gichak go maduong' en making sure ni jotugo welfare gi ongi maber. Kaen in gitime KPL club license nitie onego guide kaka clubs bedoran tani wanyaka gini Teri wacha kwa lali matin Teri koro awatoni okwanyal tugo Champions League kawange ki contracts igonego beni wa upload Koro kaji upload contracts, so make sure any contracts go in standard contracts, you see minimum wage, or can unilateral contract must favor clubs. You get most of the contracts favor clubs. Or key project you Koro when you go project job, you can start when you give me one to go my better path. You go project give one of funds or go get funds. Koro managing manual upon you go a team of just making sure the welfare of the players are protected. Mondo Kada clubs though, in as much as we give businesses, they should also, the player is the biggest asset. Okay, me, team a bear, so could be me results. And then if KF Nyalo put it in place by enforcing, Mondo, King any don't so you to the engineer to get this amount, put a little very is better. Better and expensive. Okay, Nyalo go to percent, very good, you manage the best of the time. Erokamano ahinya opira kata pesa mondo koro odonj e weche mag opira ni mano wachne mogik mano mar Teri erokamano maduong' kuom lony mari ageno ni pod wabomedo ka waloso mathoth e weche mag adhula pacho kendi bende kaluwore koda kombe mopogore ma imako e sekta no erokamano ahinya Teri Ouko mabende watwak godo kowuok mano Kanyero e gwenge mag Malindi mano Kanyero twak mabende wabedo godo kawuono e chenro ni mara mine wacho kikidhi mabor pod waduogo gi mathoth. Komachielo en jopur mag alod kabich ma oyudore Molo County ma Nakuru koro ywak ni uso kabich e nengo mantiere piny ahinya kaluwore koda keyo mabup ma giyudo to chiro mar uso to onge. Bende giywak ni achudhe kata brokers manyiewo alot kuomgi koro miyo gi yudo lal mathoth. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero gikwayo sirikal mondo ochung chenro mar kelo alot kowuok e pinje ma oko mamiyo mano ma bende wuok pacho kendie koro iuso e nengo mapiny.
Ma e chal mar puothe ma ipidhe alod kabich e gwenge mag Molo e kaunti ma Nakuru. E puothe moko, kabich osechiek kendo jopur osechako keyo, ka jopur moko to rito mana thuolo matin ne jumbe 2 to gin bende gi keyo. Johnson Maina en achiel kuom jopur marito keyo bang' jumbe 2. Kata kamano, owacho ni gisani nengo mar alod kabich ni piny ahinya. Boga tunabiwa na wanunuzi ni shilingi 2 na sumuni, kwenda shilingi 1 amenunua gari sana ni shilingi 5. Twashindwa sasa, ikinunuliwa hivyo tutaenda wapi? Hii itakuwa ni hasara mara hasara. Kaluwore kod keyo mabup kod onge mar chiro, moko kuom jopur koro ng'ado alot kendo gimiyo dhoka. Kwa wakati huu boga hata haina soko, tunakatakatia ng'ombe, kodoo na hata mang'ombe zetu zimezikataa. Jopurgo bende ywak ni donjo marachudhe e sekta no ema omiyo giyudo lal nikech nyiewo alot kuomgi e nengo mani piny kaito idhi use e nengo mani malo. Ile kitu imeharibu ukulima wa mboga ni hawa watu ambao wanaitwa brokers. Kwa sababu kila akinunua mboga lese ya kununulia shilingi 15, yeye anaenda kupata faida ya shilingi mara 2 ama 3. Na huku anakuja na habari kusema kwamba mboga zimekuwa nyingi sana huko nje, hazina nini? Hazina pesa. Pili, unaweza ona wamekuja wanaguzauza ile mboga kubwa kubwa. Hizo zingine wanasema hapana, shamba lako limekatwa mboga, kwa hivyo sasa nitakununulia na shilingi 10, ambao ni hasara tupu. Bende giywak ni kelo alot kowuok e pinje maoko ketho nigi chiro, gino magidwaro ni sirikal ochungi. Inaweza kuwa economy bado naye inaweza tatiza, ama chakula imeagizwa kwa nchi zingine, sababu ikiagizwa sana chakula kutoka nje zetu huwa zaonekana ni bure. So huwa sisi wakulima wa nchi yetu sisi ndio huwa tuumia. Kwa wakati huu ni kutahira, tunatahira boga, lakini saa hii hata haina soko. Kwa hivyo serikali tunawaomba hii boga zinatoka nchi zingine sifunguliwe ili sisi tuwe tunapata market za kuuza maboga zetu. Kata kamano, gin kod geno mar biro uso higa manyien ka oyao skunde. So tunatarajia hii Disemba na Januari watoto wakifungua shule pengine tutakuja kuuza kidogo. Katu kwanza msimu huu tuko na matumaini ya kwamba shule zikifunguliwa, kwa sababu walaji wa mboga sana ni wale watoto wako shuleni. Lakini labda zile sasa kama hizi ziko kwa shamba zinaweza kutana na bei, lakini zile watu waliuza kuanzia kutoka mwezi wa 11 kurudi nyuma zilikuwa na hasara tupu, kwa sababu wengi wao walikuwa nauza shilingi 20, shilingi 10. Actually kuuza mpaka shilingi 20 kurudi nyuma, mkulima wa mboga hawezi pata faida yote. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jopuonjre mag nasari e skunde maromo 348 e kaunti ma Migori dhi chako somo e yor lony manyasani kochakore higa manyien. Ma itimore bwo chenro mar tiyo kod lony manyasani e somo misiro koda piny owacho ma kaunti ma Migori kotendo koda riwruok mar EIDU. Jojuma nigi mathoth. E chenro ni mar tiyo kod lony manyasani e wechego mag somo, riwruogno mar EIDU dhi siro skunde maromo 348 kuom sikunde mag nasari maromo 695 e kaunti ma Migori e kinde mar higa achiel ka gitiyo kod omenda maromo $41,000,000. Nyithindwa ma jo ECD gi opuonjre weche mag teknoloji chon kapod gin kanyo, ma chakre higa manyien nus mag sikundewa e Migori kaunti ka wan gi sikunde 695 mag ECD. Kuom 695 mar ECD, skunde 348 program ne dhi chakore January. So be tracking the assessment, the learning lessons, and all this will be on our digital platform that we'll be able to share with the county. So in this partnership, we'll provide the devices plus the software, and we'll be able to track through, and as well as provide extension staff. Will be working closely with the Department of Education to ensure that the program implementation is successful. Lilian Avukwe, riwruogno mar EIDU, wacho ni e bwo chendroni gidhi chiwo gige somo mar lony manyasani kendo tiego jopuonj e kaunti ma Migori e yor somo
kaiti kod lony manyasani. So we will provide a full package whereby we will train the ECD teachers, and then they'll go lower and provide the trainings to the ECD children. And our program is digital first. Avugwe wacho ni bang' siro skunde gi kuom higa achiel, kaunti ma Migori dhi nyime kod chendone kendo yara nyaka skunde moko mag nasari ma odong' e kaunti ma Migori mangima. We'll be supporting the program for 1 year and a possibility of extension. So when we do our rough calculations, we are providing the county with around 41 million support for the first 1 year with a possibility of providing an extension. Jatend migao no masomo e kaunti Migori Habrobi wach ni chendro ni masomo e yor lony manyasani dhi konyo ni somo no mar CBC ochopo makare e skunde mag nasari e kaunti ma Migori. We have taken this step to ensure that when we are handling the CBC, our students are not left behind. They are well equipped, and this is a digital world, and Migori is always setting the pace. So quality learning is our priority. Robi wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod ndiko jopuonj moromo kendo neno ni kuonde somo mag nasari obed rang'iny maber mondo jopuonj obed kod lwasi makare mar somo. Secondly, we are recruiting more ECD teachers in the just concluded ECD classrooms to ensure that even the environment is very conducive. Previously, you saw us receiving chairs, tables and chairs, very modern tables and chairs in partnership with Love Fund and Mama Ochilo Foundation to ensure that everything will be set and the environment will be conducive in our schools. County ma Migori achiel kuom counties 23 e Kenya mangima maruokno mar IDU siro somo yor lony manyasani e kuonde somo mag nasari. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar Safaricom dhi nyime kod safar mar dhialo kastebege kod mich kuom chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chwalo chenro gi pacho kae. Safari County ma Nairobi rubo kawuono ka gilemo gwenge mar Rongai, Ngong, Nkoroi, Bulbul, Kiserian e kind mamoko. Hilda Obuya ni kod ler mathoth. Elimbe margi e kor gwenge duto ma pacho kae bwo chenro mar Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services olimo Rongai, Ngong, kanyakla kod Kiserian. Kambi mar Safaricom bendo yaw duka manyien e gwenge mag Rongai e konyo chwalo nyime chenro gi ne kastembegi. Jodak mag gwenge mane gilimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kaka Fred Machoka, Tino Gal, Munai Generali kod jominyenyero kaka Inspector Mwala kod jogolo magiero. Bringing in the Christmas cheer, and one of the things that is very important is that then we are also talking about the offers that Safaricom has, because I believe we have one of the cheapest offers in the market. Please do not miss out. You cannot afford to miss out on this greatest, biggest caravan. Yeah, you know, Sambaza Furaha na Safaricom Quick Receive. I believe we have actually painted the country green with Safaricom. Sambaza, you know, Furaha na Safaricom kote hapa jijini Nairobi. Kawuono en odiochieng' mogik ma kambi mar Safaricom olimo gwenge machalo kaka Rongai, Ngong, Bulbul kod Kiserian e kind mamoko mathoth e dhialo joheragi gi mwandu mopogore opogore kaka omenda mag goyo simu, gwen kod diek mag Christmas. Nisikia vizuri kwamba today I'm partaking that furaha of Safaricom. Na nimejishindia kuku hapa, tenda kula na familia yangu. Kwanza nimefurahia sana leo kuwa mshindi wa kuku hapa Rongai. Mimi sekta yangu ni boda, nilikuwa nimekuja kuwashangilia kwa sababu mimi ni mteja wa Safaricom wa zaidi ya miaka 10. Sasa nimefurahia sana vile nimefika hapa, wakanioji, nikawa nikaregister upande wa pochi la biashara na kuanga sijajiregister, leo nimejiregister. Safaricom obago nyasi ni mar gone kastembegi erokamano kuom chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi e pacho ka. Gikwayo jo Kenya mondo mi obed motang' kod achudhe mag simu magochonegi ni gina pizzas mag kambino. Kukumbusha pia watu wasiwe wakitapeliwa. Ile story ati tuma kwa hii namba, ile namba ingine iko na problem, uongo mtupu. Kochakore juma makinye, Safaricom kod Royal Media Services donje kaunti ma Mombasa kagidhi nyime kod dhialo kastembegi gi mech mag Christmas. Hildo Buya, Ramogi TV.
Ya Hilda Obuya kom reporter machalo koda manuero anenwe yonero makare kantire dala gwasi wacho ni sirikal mondo chul jo owino uhuru mapio pio mano Brian Pose kantire gwasi jotelo mag FKF mondo koro otiane maber. Felix Oduor Ramogi TV ler kendo amor gi yiero motimore mar FKF Ramogi ler mano Hamza Jaodrihana kawuok Buoye Kisumu erokamana inya kuom ote mari Fidel wacho ni twak obedo maber kabisa erokamana hinya wadhi yweyo waduogo kod weche mag tuke. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jatend piny William Ruto yao yanga tuke mag jod bura mag Afrika ma Ugwe ka jatend piny ojiwo jod bura mag Afrika ma Ugwe mondo oti kanyakla mar nyayo dongruok e kind pinjego kokale tuke. Ladies and gentlemen, this year's games reminds us of the values we must continually affirm and embrace: resilience, teamwork, unity, dynamism, fair play. These same principles are central to our efforts to strengthen regional integration. Kenya's contribution to the growth of EAC are grounded in the vision of an interconnected and prosperous region. Jong'wech mawuok Uganda Lois Chekwemoi kod Samuel Chebolei oyang kaka joloche piem mag Chepsaita Cross Country motimore kawuono e kaunti ma Uasin Gishu. Koka joma mine Chepkemoi noringo kuom dakika 34 kod seconds 32 koloyo nyar Ethiopia Molan Mekides kod Celestine Biwot ma Kenya manotieke thuolo mar 2 gi mar 3 kaluore kamano. Tuke gono yuore kod patron mare Faruk Kibet, jatend migao ma tuke Kipchumba Murkomen, jalupo jatend piny Kithure Kindiki e kind mamoko. You know, Manya, this is going to be a little bit tough. And as you can see, being the numbers that we have, it's sometimes a little bit of a difficulty. But however, the organizers have made an arrangement. First, let me start by saying this event is in the AK calendar. And probably this year we are the highest sponsors as a government of Kenya. Particularly the Ministry of Sports. Through the Sports Fund, we have made a significant contribution. Possibly, if you see in the sponsorship table, we are on the top because of the support we have given. It's a key to uplifting our people. Knowledge is never wasted.
the only way to progress our society is to make sure that everybody has access to quality education. So it's a very noble. The future of our country lies in educated, informed population. And I think this is a great initiative and it should be emulated throughout the country. Onge mar kuonde tiegruok mar bero talanta mag tuke kata Sports Academy en achiel kuom gigo mathiro mich mar tugo e kaunti ma Homa Bay. Kanolose sach nyasi mar Chakayanga tuke mag Ongola Super Cup e skul primar makoduogo mayudore Kanyamwako Sewe kar chung'od bura Mandhiwa. Jasir tuke go Victor Ongola owacho ni gimedo keto kenge mag neno ni gichwalo jotugo nyaka e timbe madito manyalo konyogi e dongruok kokalo e adhula. Timbe mok tin 55 moriwo mag yowuoyi kod mag nyidende ondikore e tuke go. Final itugo tarik 29 mar dweni. Tournament ni en gima ber moloyo kaluwore ni odhi geng'o gik maricho mosebedo katimore e community diere mag rusa. Main objective sani en ni wa create wanacha talent mondo youths wagi bende otugne clubs machalo kaka Gor, clubs machalo kaka FC Leopards gituge Kenya Premier League. To nyithindwa bende waket busy e holiday ka. Aneno kagi kanye mag bende wachopo gode giko mag weche gi manyien mag oimore antiere koda moko kuom ote madonjo kendie. Ahinya nyaji wacho jopiny wacho ni jogo iko mabende kalo molo kadok dala mondo chodhnegi kabich gidhi godo dala kinde mabende giwuothero kamana inya Jalango Otieno wacho ni yudo maler kabisa. Felix Okoth Gono watching live from Kayole South. Chantel Ose wacho ni bende luo weche gi ka intiere Awendo. Florence Katel intiere Bondo Town kod David Ogila wacho ni bende luo weche gi ka intiere e county no ma Migori. Donkoro wangalore gi kanyo kawe thuolo ne chendo mamoko mabende biro tok mae. Nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno. Bed gotieno makare.